Joanka mura mintiere machiegni wechegi heyonero ma adimba heloja elieta nyinga Sharon Ongao jalnero malokona wach nyinge Wilson Ochuka machiegni. Kwa chako heni maloyo ji 16 oyangi ni owito ngimagi tok lowo sieyore kuomgi kaluore koda koth mapek machwe e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Chenro mar reso oganda pod dhi mbele ka migawo mar arita ogolo lipot ewi midhiero mar koth kod pi oula ma bende osebedo ka kelo e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Juma nigi ler mathoth. Koth mapek mamedo chwe e gwenge mathoth e pacho kae medo kelo lal mar ngima dhano mar jamni kaachiel kod mwandu mathoth. Lal maduong' ma bende osenenore en tho mar ji mok tin 15 e kaunti ma Elgeyo Marakwet ma bende obiro bang' lowo sieyore kendo iko oganda. Kwan ji maromo 25 ma bende orese masirani dhi nyime kod yudo thieth. Lipot mogol kod migawo marito pacho kae bende yango ni malo ji 30 mawuok e gweng'ni ma lowo sieyore bende nyaka sani koro pok oeng kama gintiere kendo chenro mar manyogi pod dhi nyime. 3 wards that have been affected, that is Mbobut and Bolot ward, Endo ward and Sambrid ward. We have been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died. To assure the public that indeed maturity are stable after being attended to at the Moi Teaching and Referral Hospital, both the children and adults. I want to take this opportunity to thank our entire team of the emergency and the disaster management, including the surgeons, the physicians, the nurses, the psychologists, the psychiatrists. Apisas mag piny owacho ka otele ko jatend migawo no marite pacho kae Kipchumba Murkomen ne otimo limbe e gwengego mane chiwo kony ogandagi ma oting'o reso jogo moyudo hinyruok kaachiel kod manyo jogo eko ma pod olal. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. We have proper coordination in terms of on the ground here, led by the Deputy County Commissioner here, to appreciate the multi-agency approach, the military, the police, and also the Ngao officers who are here, Red Cross and other partners who are non-state actors. Today's operations has been harnessed by the KDF and the National Police air support, and we really want to appreciate all of them. We've seen how the government has responded. I want to call upon the people within the valley to move to safer grounds so that we may not have more issues to do with disasters as we are still experiencing the rains. Kao pogore kod kaunti mar Elgeyo Marakwet e kaunti ma Kisumu bende midhiero ma ikelo kod koth bende koro osenenore ma oting'o tho mar rawera ma wuoyi ma jigni 15 ma ne owito ngimane e orono mar Obonyo ma ne gwenge ma Kapuonja e sub-county no ma Kisumu West. Oganda mawuok e mier maromo 340 bende pi mar oula osahinyo e gwenge mopogore opogore e sub-counties go ma Kisumu Central kaachiel kod Kisumu East. To e gwenge mag Nanga, Dunga, Onjweru kaachiel kod moko mode kaunti no ma Tana River, mier maromo 67 pi oseimo ka jamni ma oting'o diek, rombe kaachiel kod ngamia maromo 170 bende pi oula osenego. Maromo diek 300 bende pi oula osenego e kaunti no ma Garissa ka kwan mier maromo 89 bende pi osedaro bang' yawo no ma Lobera e kaunti no ma Laikipia pong' mamuomo. Lipot mogol kod bad migawo mar piny owacho mochung'ne kor lwasi yango ni koth mapek pod dhi chie gwenge mopogore opogore pacho kae ka bende onyalo kelo midhiero mopogore opogore ma oting'o pong' mar pi oula, sienyruok mar lowo kaachiel kod midhiero mamoko. Juma, Ramogi TV.